Maneno gai madun bura marodiem Raila Amolo Odinga onyero jarucha tempiny machon Rigathi Gachagua kowacho ni otegu manolando ni oketone serikal ne ok nyal tame donjo. Odinga masani laro kom tenda riwruog Afrika AUC wacho ni Gachagua ne thoro kiro weche ma ok kel achiel mar oganda. Olose kaunti ma Vihiga nyasi mar rwako pacho jalupo gai madun bura mar ODM Godfrey Osotsi kano otene gi jotelo mamoko. Ola Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Bangling kendo nego tayo mag siasa pachuka maneno gai mar ODM Raila Odinga otono kedho ne chimb Gachagua kendo wuok tung musuo kode konyiero Gachagua Mrembe handi Muli muoyo ni otegu mane ochiko ne Odinga kar jot mar jatend piny Nairobi negin mane otegu maonge ngufu kendo nyap ma ok nyal make. Anaweka teo timeweka mitego nimeweka mitego kila mahali hawezi kupenya hawezi kuingia mahali yote. Simuona hiyo jamaa simuona tendawili mtego wa panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Odinga malaro kom kuku mar tend riwruok mag pinje Afrika AUC okone Gachagua e pepo wijo piny kendo kik se jok mane osiro sirikand Kenya Kwanza e gwethe OKPC. Aliweka mtego kule kwa State House. Anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya mzumukati. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi? Gachagua kuome ne omokirot kendo yudo boka kawuok kuom jotend duond bura mar ODM moting'o jalup tend ODM Simbarati to kod jakom ODM Gladys Wanga moko ne Gachagua wemboro ywak ni ywaruok kode e yor siasa. Na ule mtu nimeona Gachagua analialia hapa town. Unajua upinzani si rahisi. Wakati wewe ulikuwa unafukuza baba, hata ulikuwa unapiga gari yake na wewe ulikuwa pale unajipiga kifua. Sasa wewe umeingia pale, ukifukuzwa kidogo na viti namna hii, unaanza kulia machozi. Mumeona hata hapa tuko na viongozi wametoka chama zingine. Tuko na ndugu yangu Mheshimiwa Gavana Lusaka. Yuko hapa. Yeye ni UDA. Lakini amekuja hapa kwa ajili ya urafiki ambao tuko na yeye. Hata Didimas Baraza yuko hapa. Mage otimore kinde rwako jalupo gai mar ODM ma en seneta ma Vihiga Godfrey Atieno Osotsi e kaunti ma Vihiga ka ma ODM olero ni onge riwruok mar siasa ma ODM biro bedo godo kupogore kod mano madhi kawo tend piny Kenya. Vile baba amesema 2027 sisi kama ODM lazima tutengeneze serikali kivyo vyote vile lazima. Kwa hivyo viongozi wetu kutoka Western, Nyanza, kwanza lazima tushikane pamoja tuhakikishe kwamba tumeenda mbele. Nataka vijana washike hatamu ya utawala katika chama chetu. Twende! Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto singo ne jodolo ni sirikal ok yware kod kanisa yo mora mora.